Kango ka Jaramogi kendo Mama Betty Oginga mano jaod Jaramogi min Pauline japuonj nong'isa ni kachopo ka ni nyaka mosu to wacho ni mos na jako wak miluongo ni Jay Bonyo Governor kod Ken Muga to na kwaye ni wabro biro pidho yien kanyo kano kwayo ni donge chieng' moro nyalo biro timo rapar mar Jaramogi jakom poda kaka wanene live tangise ni wanachan aito bende Mama Aida Odinga bende nyowacho ni amosu gi wuode ma Junior ne wan go Sako Junior gi ni Richard Oyo to ne wacho ni kwa biro Nairobi ka to en mana mos kende mako to ne giwacho ni uru kamano kuom chung korgi e kinde mar kuyo no gi kinde ka kinde koro ana jaote erokamano asechopo ote erokamano ya joma dongo bro chano chendo mar chopo kono mondo wapidh yien yes kaka rapar ing'eni mana ka nowacho kinde mokalo yien en rapar maber mokalo pogore kata gi chiaye moro monyalo yango to ji madho sup to ji ke kata chiaye moro mubago to ji madho to ji ke to kaponi pidho yien to en gima kinde ka kinde bro paroni kata naridora mwalo dala ma Matthews Awuor dala kocha nomiya yien mapidho karomgi koro en gima kare kech kinyne to kata koro eno kaka yien no koro thiewo onyak mobedo gima duong' tinyalo paro godo nindo mar Raila Odinga to kata chieng' moro kigo sigana ne nyithindi nyikwayi tinyalo wacho ni yien cha ne nitiere ng'ato kindewa mane chalo kama mane luongo kama koro nitiere giminyalo siemo ma inyalo wacho ni ng'ane ne chalo kama kata ne kwacho por bore Nairobi kasa mo neno romo gi gimoro molosi kido mar dhano ing'ise ni mani luongo ni Tom Mboya ochunge kachacha sanamu moro to kineno adier kata bed ni nionge kinde no tinno ka kare nitiere dhano man luongo ni Tom Mboya ka ng'ato nyalo goni sigande koro obedo ranyisi maber. Erokamano.